To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyakor mugejwanga neno kanyo kosero mosabi chigidaki kabirio mar onyango kamoro moro mintiere machiegni e chenro mar weche manyien e chenro mar kaka wanene chenro mabende abrobedo kadhi godo nyime nyaka saa 6 mar odiochieng kama bende abrobedo mano mar mbaka oromo agoyo muso ken mar kaka wanene chenro mabende abrobedo kadhi godo nyime nyaka saa 6 mar odiochieng kama bende abrobedo kanyisi weche manyien matimore e aluora mari kamora mora ma intiere mar mondo mi bede gi ng'eyo kinyi makawuono en ang'o mosetimore to en ang'o mabede dhi timore e gweng'a mabende intiere mana kaka pile parni lines mago mag ote machuok ni nono 33600 mbui mar Facebook bende yudowa achiel kachiel mano Ramogi TV metudri koda mbui maga duto te iyuda at Sharon Ong'ao. Kwacha kwa dwaro mar mondo mwecha gi weche manyien matimore county ma Kilifi. Kama bende gisani koro jodak e county ma Kilifi. Okwa jatend piny Kenya moyier William Ruto. Mondo chop singo duto mane oketo ne jopiny e kinde mane otimo campaign. Ka ginyiso ni gin kod geno ni telo moyier, jopiny go owacho ni gin gi geno ni Ruto biro timo duto mag loko ngima oganda kod yuto maggi ahinya jok ma yuto gi nitiere piny. Nojiwo gi mar mondo mi oneni Ruto okao okang' makamano e saa mowinjore. Ruto ulitembea Kenya nzima na ukaweka ahadi kwa Wakenya. Na sisi tuna imani na wewe. Ukiwa na timu yako, mawaziri wako utakao appoint mawaziri wako watakao ketia viti hivyo pamoja na bunge kwa ujumla mtashirikiana na zile ahadi umeweka kama rais. Sisi tuna imani kubwa kwamba Rais Ruto ataenda kututekelezea. Sisi kama Wakenya hatuna hofu. Kwa hivyo tunaomba rais wetu venye uliweka ahadi ya kuwa bottom up, usimame na bottom up. Wamama wa mboga, vijana wa bodaboda, wadada hoi, usitusahau. Poti yetu ulisema utairudisha coast. Tunakuomba poti yetu uturudishie. Maana ninajua wewe ni mtu unajua mambo ya bottom up. I want to assure you that we don't have doubt about what you promised us. We believe that you will fulfill whatever you promised us. As far as our economy is concerned, economy is not so good. Business have collapsed. So we believe and we have no doubt that you will uplift this economy. Nyakor magajon kwa dhi nyime gi weche manyien eni jodak mawuok e counties makaluo onyiso paro mopogore e wi ng'eto mane ogol kod doho maduong' mogik mapuodho loch mar jatend piny Kenya moyier William Ruto. Millicent Adhiambo miyo walera mathoth. The Chief Justice Saa 6:06 wang'e jong'ad bucha biro donjo kod jora kochuo kondo mar doho mar chiwo ng'eto mayango William Ruto kaka jaloch e yiero maduong'. Kapok odeko okinde William Ruto kod mar IEBC nyiso moro margi e wi ng'eto mosom kod jang'ad buche maduong' Martha Koome. Nyakor mugajwang wago mos kaluore gi wach makamano biro bedo kwa mi report mar Millicent Adhiambo e kinde machuoko mabiro. Kwa dhi nyime ni bang' doho mamalo mogik golo ng'eto moyango William Ruto kaka jaloch e yiero maduong' okinde mag kweth mopogore ne okawo chung' motegno kachiwo pachgi e wi ng'eto no. Walter Nyambaga leronwa mathoth. As my senior counsel Mr. Orengo says, the servers were not opened. The involvement of the Venezuelans for a full month before, half a month before the elections and up to the 16th of August was not explained.
But as citizens who are sovereign, we're entitled to disagree and disagree very vehemently. I think the court, in conducting the proceedings during the hearing, I think they were patient. They listened to us. It is only the outcome that we do not agree with. It's incredible that we could lose on all points and they could win on all points. Camargo's name was not supposed to be on Form 34A. If at all he was involved in this election, he was involved on the technology side. About those intrusions and invasions of the system, that technology, the IT structure, that again the court did not refer to. Nyakoro mgajuang jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ochiwo singo mar neno ni chenro mar rwako loch manyien otim e yo manyangafu kaluwore gi dwaro mar chik. E twak mare kata kamano Uhuru koni jo Kenya pod nyaka non matut adiera ewi kaka bed migepe itayo. Uhuru loso bang' doho golo ng'eto moyango William Ruto kaka jaloch e yiero mokalo. They must constantly scrutinize the coherence of the truth given by these institutions and to ask themselves whether the truth has been coherent from one election to another. Has there been a consistent pattern that is acceptable to our democratic ethos? We must ask ourselves, is it about numbers or is it about process? Which of these two is it? And can our institutions rule one way in one election and another way in another election without scrutiny? True beliefs and true judgments must correspond to the actual state of affairs. But do our constitutional institutions meet this threshold? While we must appreciate these institutions, we must also hold them to account at every juncture. And their truth has to be consistent and coherent. This is the only way we will build our democracy. Nyakoro mgajuang manoneno ote mabende no chiugi jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro tok kane doho maduong' mogik nothicho oko bura mabende nakwedo William Ruto mano kaka jatend piny Kenya. Koka mano we atir nyaka e wach mabende namiyo kang' mokwongo kamodo ni jodak mawuok e counties makaluo onyiso paro mopogore ewi ng'eto mane ogol kod doho maduong' mogik mapuodho loch mar jatend piny Kenya moyier William Ruto. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Tarik 5 dwe mar 9 higa 2022 nobed kaka rapar e chuny oganda jo Kenya anyeto makaluo e lwasi mar siasa. Ma en bang' ka doho mamalo mogik ne puodho yiero mar jalup jatend piny Kenya William Ruto kaka jatend piny moyier. Bang' ng'eto makamano, jopiny e counties makaluo nogolo paro mopogore ka e county ma Kisumo jodak ne oikore rwako dwoko moro amora mane doho dhi ng'ado ka bende ne gibawo nyaka ndika mar nyayo kwe. Achiel kuom jodak ma Kondele county ma Kisumu leronwa gima omiyo ne gibawo andika go. Ne wabedo piny kendo waneno ni ka ber to waland wach mar kwe mondo wang'ni wabed gi kwe waol gi koko mar every now and again. Kata odoko ni ne gitimo ikruok makamano mar nyayo kwe kama e kaka ne giloso ewi bura kaka ne ong'adi kod doho maduong' mogik pachoka ewi yiero mane otim tarik 9 dwe mar 8. Jodalo mag Kisumu kae gini giseng'iyogo ok wanyalo chiki mamora to ken gi umora gima winje iya kanyaka wagora. From now
Imagine Wood Odinga to this time of the Chunka, even the president. Keshangi. Tokinyaka sani. And to Kura Mabogo. The so now I had to Kabio Kura. Osetimore. Koro beduru managikwe. Kikukelo koko mangen. To lakini late. Anto late na malich late na. Late na maradier. E kaunti ma Kilifi, bende paro pogore seche ma jodak moko wacho ni mae giko gi mag luto ombulu. Moko kuomgi to puoyo kaka ng'eto otim. Uhuru Kenya tujapata. Na mtu kama mimi mfuasi wa Raila Odinga kwa miaka mingi. Mimi ndio mwisho wangu wa kupiga kura. Kama Kenya hii ndio design itakuwa kila wakati, basi taifa hili bado halijajikomboa. Bado tuko kwenye giza. Tukapata haki, tumepata rais mteule William Samoei Ruto. Ile kitu tungetaka kusema kwake ni kuwa sisi asitusahau zile ahadi ambazo walitupea wakati wa kampeni. Bado tunasikumbuka na tunamwangalia sana kwa hiyo njia. Komachielo e kaunti ma Homa Bay, jodak makono rwako ng'eto kendo jiwo kue e kindgi. Hata kama kesi jaenda kwa njia yenye ulikuwa unataka ikue, let us come together. Let us work as one people. We are all Kenyans. Na hii amuzi ni ya sisi wote kusherekea. And the only thing that we must do is to accept and we pray for peace. In fact, we pray for peace and whatever Mheshimiwa Ruto said, all the manifestos, let him bring them in action. E kaunti ma Siaya, jodak mabondo bende oyie kod ng'eto motime wi yiero kendo lero ni girwako jatend piny moyier William Ruto e kaunti no. Kaka nwase no iwachni Ruto e president. Wase yiego koro warito mana bottom up. Koro warwake mondo bikorwa koni wabende okelnwa maendeleo ma en godo kocha. Ikre mar tich matek tich ni mabro mi koda ng'ano bed president kata ng'ano. Tich ni mabro mi. Okay, okwanyal ketho mose wach kaka Nyasaye sechano ni en Ruto no. Lakini wato ne wadwaro Raila. To kotimrenwa kamano duto wawe ni Nyasaye manyalo gik moko duto ema mondo ng'e. Bende e kaunti ma Migori, jodak makono ogolo pachgi e yo machalo kamae. Gwenda na umo gwon mathuon. Na nego ne ng'awa, anego ne yuora. Yuora miluongo ne Raila. To kayudo yawa na yuak. Kala sana neno marach. Ayuak. An okatamra gi wach ma koto amua. Tana kwayo ni Ruto, president manyien. Kenya ka gimitimnwa ni uchumi man malo ni uduoku na piny mondo jo Kenya bende yude nafu. Ne en ng'eto mane rango ahinya chia mar doho mamalo ka kweth duto mag siasa gi johera mekgi kaachiel gi pinje kod riwruoge maoko ne rango machiegni mokalo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Nyakwara mga joang' magona gin mana moko kuom pach jopiny kaluwore gi ng'eto ma bende notimo odiechieng' manyoro gi jong'ad bura 7 mag doho maduong' mogik e pacho ka. Kopogore gi mano ni jotend kanise mopogore opogore bende okinyi ma kawuono romo e kar jot mar Ufungamano House. Gisani gidhi nyime gi loso gi jopiny. Wawinjane gima bende giwacho gisani. Under the heavens. And also in the Quran, Surah 94, Ayat 5 to 8 says, for indeed with hardship will be ease. Indeed with hardship will be ease. So when you have finished your duties, then stand up for worship. Unto your Lord direct your longing. As Kenyans, let us recognize that the season of the 2022 elections is ending. Let us now embrace a season of holistic, just, and equitable development of our nation. And above all, let us continue praying for ourselves, our leaders, and our nation. May God bless Kenya, now and at all times. Amen. Thank you very much. That is the message we have for the nation. Unless if there is a question, we would like to pray so that we finish together in prayer. Is there any question? Okay. Okay, we'll have 2 prayers, one led by Bishop Kivuva and one led by our Muslim brother.
This has been a very common prayer among us, especially during this period. Nyakor mgejuang mago gin mana moko kuom jotende kanise mopogore mabende romo okinyi makawuone kar jot mong'ere kaka ufungamano house mantiere Buore Nairobi ka romo mabende gibedo godo tok ng'eto mabende nochiwo odiochieng' manyoro kod doho maduong' mogik. Kokamano gi kanyo yino mar mondo mi wakaw yo mokwongo e chenro mar weche manyien e chenro mar mbaka oromo. Kik dhi mabor. Malingling mago kapu mar dhi chiro. Kidonjo e duka to tem kik ikwany gima ne ok indiko kata gima ne ok ichano nyiewo. Niliitwa Githeriman 2017 tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu. Na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia Wakenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magite chenro mopogore opogore. Tum dag mor. Ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. Tiedero. Ngeso ka ngeso, sapaga chelo dhiambo. Ngoma owake. Wuok tich nyaka tich abich, saparo dhiambo. Ramogi Night. Tich abich ka tich abich, sang'wen otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Wuond koda ndhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywak maliti. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya to. Ka joma moko geng'o joma giero kuom yudo rem. Hera mar anyuola medo mana loyo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mana Ramogi TV. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En rege owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma owake. Pile pile, kik bai kata matin. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Nyakor mgejuang machiegni kende okang' mar ariyo ma en chenro mar weche manyien e chenro mar mbaka oromo. Pod wadhi nyime gi weche manyien matimore e kor gwenge mopogore opogore.
Tok doho sidho loch mar William Ruto, jokenya koro golo parogi e wi tend jatend piny Kenya moyier kod geno ma entiere godo gi sirikal manyien madonjo. Mashamba yetu mengi hapa hayana total dim. Jambo la pili, viwanda sisi hapa tuna vijana wetu wanahanya hawana mbele wala nyuma, hakuna viwanda. Atuletee viwanda hapa kwetu, vijana wetu wapate kazi. Reli yetu hapa ambayo zamani ilikuwa hapa inatusaidia Taveta, ilivunjwa, hatujui ilienda wapi, iletwe turegeshwe reli yetu. Mambo mengine hapa, kina mama pia waangalie hapa, wajane hawana mbele wala nyuma, atuangalie hiyo kitu. Ruto atuangalie wakina mama wa mboga, biashara ndogo ndogo, mimi nikiwa nyuma yake na nimepata mtoto anaitwa Ruto. Kwa hivyo ajaribu kutuangalia sisi wakina mama wala ambao tuko peke yetu, hatuna mabwana, atuenue kibiashara, na tumeshukuru sana, nimefurahi sana jana. Ruto kwanza akiingia kama president wetu, nataka kwamba uchumi wetu umeenda juu sana. Alafu katika hii county yetu ya Taita Taveta kuna mambo sugu ambayo yametusumbua. Na jambo la kwanza kama vile mbuga hizi za pori, kuna wanyama ambao wamezidi, hali ya ukame imekuwa kubwa sana. Kwa hivyo tunataka jambo la kwanza katika Taita Taveta, tunataka kwamba hizi mambo ya mashamba yote ambayo hatuna faida nayo, jambo la kwanza tukaweze kupata faida ya hizi mashamba ambazo ziko hapa katika kaunti yetu ya Taita Taveta. La mwisho ni kwamba sisi tunataka ya kwamba hata kama uchaguzi umefanyika, tunataka wale wengine wote wakubali matokeo ili tukaweze kusonga mbele. Uchumi, kitu cha kwanza ni uchumi, afya na usalama pia. Johala matindo ma Isiolo oroko kaka doho mamalo mogik nong'ado wach e bura manochwal embelegi makwedo duoko mar ombuch jatend piny. Kaginyiso mor, jodak makono koro nyiso Ruto mondo ket maino e loko ngima joma yutogi ni piny kokalo e chenro mar bottom up kaka ne osingo. Gidwaro ni William Ruto koro oyanga chenro ma odhi tiyogo e jiwo gima jo ohala kod jogoeko ma bende timo ohala kono osebedo katimo. Sisi na mama mboga na sisi wengine wetu mnaona hapa hatukulala, haswa huyu mama hakuwa na pesa, kazi yetu ni kuuza mboga. Hivi mnaona nimeshika mboga. Mama alisimamisha kazi yake ya mboga, ikawa sasa kazi ni kutafutia president wetu kura. Bwana Yesu asifiwe. Tena nataka kukumbusha president yetu William Ruto, ile Kenya Kwanza Women's Charter tulisign. Anakumbuka yeye ndiye alituita, tukapatana mkono, tukasikizana, tukaomba Mungu na yeye akachukua ahadi kwetu kama sisi wamama. Hata kama hawakufika wamama wote, sisi tuliwakilisha kama sauti yao. Ninaomba president, tafadhali kumbuka wamama wa Isiolo. Kulingana na ile slogan yake ya bottom up, tunataka president wetu elect ambaye ni William Samoei Ruto akuje aanzishe hiyo bottom up na sisi wananchi wa kawaida tuweze kusaidika. Nyakoro mgajua nkubo Isiolo atiri nyaka Sugoi. Wado ni morgi ilono kwa kogweng masugoi. Maine thuregi jatend piny moyier William Ruto. Tok doho mamalo sidho loch mare. We uwinja ne kaka chenro ma nobedo. William Samoei Ruto, tunashukuru Mungu pamoja, lakini uwe president bila upaguzi juu. Tunakujua na tunakuelewa vizuri, wewe ni mtu mja Mungu. Mimi najua kwamba leo ni furaha kubwa sana kwa Kenya mzima kwa sababu tumepata Kenya mpya. Kenya yenye tuko naye saa hizi ni sisi vijana, wamama, wazee tufanye kazi kwa sababu tuna kiongozi mwenye anajua kazi ni nini. Piga sherehe yenye siwezi hata nikasema, lakini nasema sisi kama wakaaji wa Singishu tunaishi na umoja, hakuna vita imepatikana leo wa Singishu, na tunaendelea kuishi watu wa Singishu, na tunaambia watu wa Lodwa wa Singishu tuko kwa William na tupige kazi pamoja, tufanye kazi na William
tufanye kazi na umoja. Undugu ni umoja, ukabila tupilie mbali kabisa. Kwa woksugo ya tirinyaka kirisia kamodo ne jodak mamara lala no bagoromu majiwo weche rito bungu makirisia e Samburu. Chendo ni neotingo jiwo tija skeche marito bungu mondo oyud gige tich kaka lewni e kinde mamoko. Kamano bende twak no ne ng'iyo wuoyo gi jopiny matongo yiende mondo omigi yore mamoko mag yudo yuto mopogore kod ketho bungu noero. Uko na powers ya kuarrest. Ni kama mnajua hiyo. Bila hata kujua kama wanatoka. Tunaanza tunafanya kazi tunarudi. Letters wetu tunafanya na shifts wetu moja ili tuweze kujuana. Sasa tunafanya kazi pamoja. Ndio tumekutana na wazee na furahi pia wa DCC ametujoin na officers wengi wa serikali ili tuweze kuzungumza kwa pamoja ili tunaweza kusaidia watu wetu kwa sababu ya wizi kidogo ambayo inatokea Maralal. Shida ya Kirisia Forest ni maaskari ya community wale ambao nalinda msito, hawana uniform, yani hawana uwezo. Sasa tulijaribu kusaidia pande ya uniforms ili wapate heshima kutoka community, yani wapewe heshima wakishika wale na warabifu ya msito, na pia kutafuta namna kusaidia wale ambao wanaharibu msito. Recently in Maralal town we had a problem of some unknown thugs invading in the evening and terrorizing shopkeepers, and we believe they are not coming from far, they must just be the youths from within, and we are doing everything possible to bring them to book. And we would wish to warn any other youth who is thinking in that line that the law will catch up with him or her. Sisi tulianza hii kazi samani na tulianza tu bila malipo yoyote mpaka hapa saizi. Tulikuwa saizi na muda ya miaka 4 na bado tu tunaendelea. Nyakora mugajuanga jod bura korose yudo milome mar dhi e romo margi mokwongo mar od bura chieng' tarik 8 mar dweni. Ma oyangi kokalo e milome mochapi e oboke moyiedhi mar piny owacho. E od bura mar Senate, karan mar od bura no Jeremiah Nyegenye okoni senators biro chamo muma kaito bende gibiro yiero speaker kod jolupgi. Jogo mageto lemo mar speaker kod jalup speaker owinjore okaw oboke mag gwelo moko kadho tarik 7 mar dweni. The first sitting of the Senate of the 13th Parliament shall be held on Thursday, 8th September 2022 at 9 a.m. in the Senate chamber in the main Parliament buildings in Nairobi. The business to be transacted at that sitting shall be the swearing in of senators and the election of the Speaker and the Deputy Speaker of the Senate in accordance with Article 106 of the Constitution and pursuant to the standing orders of the Senate. Nyakora mugajuanga parni ponono ni dwaro lemo mar speaker mar od bura mar county mano mar county maduong' mano od bura maduong' e pachoka mano National Assembly kanyakla gi mano mar Senate intiere gi nyaka odiochieng' makinya mar mondo mi ichwala nyingi mar mondo mi ikaw nomination papers ijaz kaisto iduoki koka manano ka moko kuomi bene neno chenro makama abiro mana somo moko kuom ote kapok wakaw yo matin. Achako gi lines mag ote machuok 2-3-6-000. Sharon wanyayo kwe to loch marwa okwachakwane kendo mano en jal moro mabende wacho neno akintiere kaunti ma Migori. Steven Ongudi kiwuok namba Okana iwacho no kamore gi duoko mar doho nikech okowuok kaka ne aparo, kata kamano meduru mana lando kwe mondo piny Kenya odhi nyime mana kaka pile kwe e ber budho. Chief Abiola kineno akintiere gwenge mag Nyang'oma Kogelo iwacho ni nokimor kod duoko mar tend piny Kenya, kata kamano ngima nyaka dhi nyime. Min Elvis kintiere Migori iwacho ni jo Kenya nyaka koro osang. Notelo ne jodak ma Kapsabet
Sisi kama wana bodaboda tunafurahi sana kwa sababu hata kwa hoteli from next week sasa ukali itakuwa imerudi kwa sababu hiyo tumembii sana. Sasa tunafurahi sana. Nimesikia Ruto ameingia State House. Mimi nasikia niko poa sana. At least hata leo mpaka jogoni angushe chini, at least ilifurahishe kidogo na watoto. Shauri Ruto ameingia State House na timu yake. Sisi vijana tutasaidika kwa wanabodaboda, sisi wote tutapata kila kitu kwa urahisi sana. Na sasa tuko ready kuanza kazi. Mambo ya ukabila hatutaki. Uchumi sasa inaenda kurudi na yeye ameamua atafanya kazi. Sisi wakaji wa Kapsabet tunafurahia sana na Mungu amsaidie wakati kama huu. Ndakora mugajua magona ginimana moko kumparo mabende ni choko de moko kumjodak e gwenge mag Kapsabet tok doho maduong' mamalo mogik ne othicho ko buche mabende na kwedo yiero mar jatend piny Kenya moyier William Ruto. Ko kamano gisani yienwa mar mondo mioko yo matin waduogo gi mathoth kik dhi mabor. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo en ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore kuom dag mor. Ngeso ka ngeso sa 4 otieno, tiedero ngeso ka ngeso sa 11 odhiambo. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich sa 10 odhiambo. Ramogi Night tich abich ka tich abich sa 4 otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Boniface Buvi Kitheka. Niliweza kuona ile advertisement ya wale vijana wawili wale walikuwa wameshinda each 150 na niliweza kushinda hizi 300,000. Ingia kwa mitandao, search ya Shabiki, anza kuwekelea. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Ni natimo richo. Taye gi gik matimrena. Ang'eni ma en tich matin kuom. Koro in kel na mama kumanyisi. Ka kamano. Dan ing'eni ya. Nikech ng'ata achiel onge odni mano konyiso nok wanyal dak. Ibo chamo ice cream ni. To ino kibichame kendi. Ibro chame gi mama. Iniye ni timo richo. Koro en ang'o momiyo in? Ang'o momiyo itimo gigi te? Make Taboo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Machiegni kendo kwadhi nyime gi weche manyien teri nyaka e kaunti ma Kirinyaga. Kamoido no oganda mawuok e kaunti ma Kirinyaga okwedo telo moyier mar mondo mi orit singo mana giketo e kinde mag campaigns magi. Kane giloso odiochieng' manyoro tok doho mamalo mogik yango yiero mar Ruto kaka jatend piny Kenya moyier, oganda go nonyiso William Ruto kod Rigathi Gachagua mondo ochop kare gik mabende ne gisingo. Kanotelnegi kod jaod bura ma Kirinyaga Central Gachagua
Shoki Gitari. Ogandago wacho ni Rigathi Gachagua ema biro bedo jaloso e lo oganda mag jomasawa. Kokwayo jomasawa mondo osir tend William Ruto. Na Gachagua wakiwa na president ambaye tulichagua William Samoei Ruto, walisema mambo ya kahawa itawekwa minimum guarantee return. Hiyo sasa tunasubiri, watu wako na njaa, hakuna unga. Sasa tunatarajia 100 days unga itakuwa mingi. Nyakor Mugejuang bende parni chenro mopogore bende pod dhi nyime. Magoha mano jatend migawo mochung'ne weche mag somo bende nalose kind ndalo kata mne kinde seche machuok mosekadho. Entiere e skund jomanyiri mar Currency kama bende odhi otimo nonro mag gedo mag kilese mag CBC e okang' mar ariyo. Winjane gimolose. The money is there, but there are processes. That payment may spill into the next government. But if the building has been done and opened, then the person who has built it should be paid, because in any case we are building them at 788,000 shillings. You had a bit of noise in Nakuru that they wanted to go to add the money to 1.1 million. It's all hogwash and politics. If they are at 96%, who is this that is saying they should take the money to 1.1 million? That will be for the next lot, maybe in 2 or 3 years' time. Santen sana. Very politely, and with that, who are you and from? Thank you. On junior school selection, we need to see another extension of parents out. I am not seeing any hiccups. I'm not seeing any hiccups. I think the private schools that are racing to do the labs are doing so well. When there are hiccups, I said we are going to 10th, and I will still be in government on 10th. If there is need for us to extend, we will watch and we'll come back to you. But for now, we don't feel there is need. You know, again, Kenyans like coming in the very last minute. But we said there must be a conversation between the parent, the child, and the teacher. That conversation is so important. And I think as I leave government, the most important thing I've seen in the CBC, which is the takeaway, is that we are going back to make the family. The child is going to engage the parent once again. And this is actually the most transformative aspect of CBC. And this selection is the start of that process. My name is Sharon Barana from TV 47. Should the incoming government want to retain you as education CS, are you willing to work as education CS? And what are some of the achievements that you think you gained in the ministry? That is a difficult and embarrassing question, because one, I am not looking for a job. That's one. You can take that to the bank. So nobody should mistake me that I'm completing this work in order to be seen that I want another job. But if in his wisdom the president-elect thought that I could even be half worthy to be considered, we would have a conversation with him. We would have a conversation with him, because I've now connected with the children, the poor children. And if we are thinking in the same direction and he gives me the support that I require, which would mean that I do things the way he wants and not any other person, then you may be, if it is God's will, I will say yes. But otherwise, it is not even in my mind. I believe so strongly the cross that I've had in my chest for 40 years protects me, and whatever God wants me to do, the time will come. And if it doesn't happen, so be it. It's not an issue. There are people, by the way, I would want to ask you, don't you know that there are so many people falling all over the place for those jobs right now? There are so many of them. I shall not be one of them. Are we together? This is the last one. Given the ground covered, yeah, what are some of the key issues that the incoming government
The new, the competency-based curriculum did not start with CS Magoha. I found the train already moving. So I took it over from there and moved it energetically together with all of you to where it is now. The most important thing that the government must remember is that CBC is not a money guzzler. That's one. It is not a money guzzler. You just must make sure that you get value for money. And it is not going to be easy for government officers to get value for money because they have a culture of doing things in a particular manner. Are we together? And the best example are these classrooms, which we have done at 788,000. And I can tell you that people who completed them, some of them have bought cars, some are doing well in business. So if they get an officer who is going to make sure that there is zero tolerance to corruption within the ministry, that would be the biggest thing because the money is actually there. It would then mean that they embark on another set of classrooms in the new year because we still need another set of classrooms. If it can be done at around this price, it will be extremely good because that is the only bottleneck that I'm seeing. They will also have to invest in teachers, and you know Dr. Ruto's government has already pronounced himself in public that he's going to employ 56,000 teachers in 2 years. So that will give us an automatic answer to the teacher requirement for CBC and others. I think basically everything else is in place. The books, the policies that were made even before I came there, like every child having a book, that is going to continue on a one-to-one basis. So I think, in my view, as I go, the elephant in the room is getting value for money. That is the disease, and it's not only in my ministry. It is everywhere. We have 544 billion shillings as a ministry. People see that money as being too much, and how much can you put in your pocket? But I've been with you in the slums. You know that that money has owners. So as long as the money is put to the right use, the person will succeed. But then the bottleneck is that, from my experience, I've noticed that for a minister, and this is personal, my work is not in Jogo House. You know that. The work is outside there in the schools. So I hope that the person who is coming can, even if he doesn't run around like I do, like a headless chicken, he tries a little bit to go and check whether what he has been told is correct. And the example is like somewhere in Gishu, we were being told that a building was at a roofing level. So when I sent my CS, Dr. Sarah Ruto, there, she found that even the slab had not been poured. Now, if we had not been going around, perhaps by now we would have been at 100%, but the number of buildings built would just be about 10%. Nyakora Joang manongire George Magoha jatend migawo mar somo kana lose wi ikruok mag kilese mag CBC parni nyithindo mantiere grade 6 higa mabiro gibiro bedo ka gidonje grade 7 mago junior secondary mabende Magoha osebedo katimo nonro mag gedo mage kopogre gi manatiri nyakweche matimre county mabusia kamwedo ni jodolo mar kanisa mar Anglican bade manambale e county mabusia mungere kaka Robert Magina okwayo jo Kenya mondo dhi nyime jiwo kwe bang doho ngado bura mayango William Ruto kaka jatend piny Kenya moyier. Magina e kindego okwayo jo siasa mondo were kod pogruok e kindgi kaluwore kod riwruoge mag siasa magisiro lwedo kendo gitine jo piny. Onyiso jatend piny moyier William Ruto mondo ng'ene kanisa en siro motegno e tayo chenro mag dongruok mar pinya. Tunashukuru sana Wakenya wote ambao wamehakikisha ya kwamba demokrasia yetu sasa inakuwa na hatupitii kwa mambo ya furugu hapa na pale. Sasa uamuzi umetolewa na tunajua ya kwamba uamuzi ambao umetolewa kwa njia iliyo ya wazi kabisa na tumesomewa. Kila mtu amesikia vile mahakama imesema. Viongozi wote waliochaguliwa hata wawe kwa mirengo gani, ushikane pamoja, jenge Kenya, wote tufaidike na tusiwe na mtu yoyote ambaye analia kuachwa nje.
kila mtu awe ndani na afurahie Kenya. Na sisi kama kanisa tunaomba na tunataka amani kwa kila mmoja. Neweche maket koda jodolo mantiere county mabusia beneno timre county ma Homa Bay kamoda nyi jodolo e county ma Homa Bay ojiwo jodak e county no mondo med nyayo kwe ka gidhi nyime gi chenro magi mapile manyalo konyo e bero ngima. Banka doho maduong' e pacho ka ne osepuodho yiero mar William Ruto kaka jatend piny Kenya mo oyier. Bende jodolo go koni jopiny koro onego rwak duoko mane wuok e Supreme Court kendo gidhi nyime gi tije ma opogore magisebedo ka gitimo manyalo konyo e loko ngima gi. Moko donje e timbe mamoko manyalo rocho kwe kod achiel mar oganda. Gikoni duoko mane wuok e doho no bende onego ochung chenro mar jopiny ma bende jopiny osebedo ka dhi godo nyime. Kenya belongs to us and we need to keep it. We are not going to destroy anything because of the verdict from the court. Please remain peaceful. This is the cry of our heart. Remain peaceful. Kendo warit kwe mar piny ka warit achiel marwa kaka owete mondo gik madhi nyime kaka somo, ohala kod tije ma ji tiyo otimre maonge tungni kata koko moro. Mane wach maduong' ma wan go kaka jodolo. The priority for our people is to ensure there is peace, and that is our clarion call. We've had a lengthy discussion with the clergy here, and we have given them an assignment to go back to their people, the believers out there, to present a message of peace. Nyakoro mgejua kwa tiko chenro makama benda bruteri nyaka e county ma Nairobi ntiere gwenge mag Karen kamungere kaka Resurrection Garden kama bendo dichima kawuono kanisa mar Catholic mano kanisa mar jokopere timo rapar mar apar koda abirio mar Cardinal Michael Otunga kabendo dichima kawuono chenro makamano otelegi kod jadolo mungere kaka Philip Anyolo. We wawinja de kaka chenro makamano dhi nyime gisane. We are continuously printing the prayer cards, posters and flyers to create awareness on this. Number 2, morally. To sustain the fire of reputation by practicing the virtues portrayed by the life of the servant of God. To cling to hope that the process is in the right direction. So we should not fear. We should keep on praying. We should not tire. His grace has just said, just to do as he did, to serve as he served, and to love as he loved. We are called to practice his virtues, and in that way, we support the process morally. Financially, to consistently offer donations for the process. We acknowledge with gratitude a group of personalities who every month send their contribution to support the process. It doesn't matter how much they send. I tell you, there are some Christians who are faithful. Every week they send 50 bob. And they are proud of that because they feel they are supporting the process to its final. The process needs a lump sum amount of money for evaluation and scrutiny. I am just fearing, sometimes I just don't sleep, when I think when Dr. Hidman will call me and tell me he needs such amount of millions so that they scrutinize the position. And yet, we don't have that money. So we beg that, and we ask all the Christians in Kenya, we are proud of this man, the servant of God. Can we support his process? Thank you. Finally, we appreciate the family members for remaining close to the process until today. The Central Committee members, majority of who gave their apologies, Father Wallace Nganga, Father Joe Healy, Stephen Mwangi, Dometira Omuse, and Perpetua Nyawera. Those are those who gave the apology today as the committee members. And the committee members...
Nyakorumge juanga manen rapar mar apago chiko mar Cardinal Otunga mabende dhi nyime e gwenge mag Karen kamong'ere kaka Resurrection Garden. En chieno bende duchi makawuono pod abro bedo kwa luo parne ka ono romo saa 7 e seche mag migago. Ibiro bedo kiyudo weche manyien kod kuku margi. Koka maneno ka saa osedhi mapiyo dakika 2 kende to wachopo saa 6 mar odiochieng'. Manyiso ni chenro mar mbaka oromo nego bedni rumo gi sani. Erokamano nya kuom neno chenro mar Rupiny kanyakla gi mano mar mbaka oromo. Chenro mabende nochakore saa 12 mar okinyi makawuono gi sani korwati ke kidieny mogik mano kidieny mar mbaka oromo e weche manyien. Koka mano akoyo ni hawi maber bed godo chieng' makare. Eloje weche mabende notayo chenro makama Cleophas Oluoch Joyce Oduor na onge chieng' makawuono en geno maro no biro bedo kodwa e kinde mabiro. Jogo picha jomak duol kanyakla gi inya Korumge Juanga goni erokamano kuom bedo kodwa. Med nyayo kwe nikech kwe e ber budho. Nyinga Sharon Ong'aw. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SAM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are teams. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Asante sana, ngoma sana ba Naivasha. Unajua vile umetambaa kila mahali, umepepea kila mahali, hapo ni talking about. Unajua hivyo? Najua hivyo. So nani alikuja na hiyo idea ya kushoot hiyo video? Ni wewe ama ni Tula? Ni Tula. Tukashoot akatuma. Kidogo akanipigia simu. Kitu imeenda bwana. Napenda kwenda swimming pool. Lakini si swimming pool ile ya blue ile blue. Ile bana na ya karai. Mami.
To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Indomitable warrior, you cannot be defeated. Hey, Adonai, we glorify your name, Daddy. To get this song as your skiza tone, dial *811 *345 #. I repeat, *811 *345 #. Skiza na Citizen ni yumbani kwa wasanii wote.